Duol mar IEBC medo sundi mondo bagi yiere gwenge manyocha uchungi yiero magi. Bura koro chwal e nyimdo mar kwedo kang manyo IEBC okao mar chungo yiero manyocha riko chan ni idhi bagi e gwenge manyocha yiero magi obare. Mano riwo kom mar gavana ma Mombasa kod Kakamega. Si mondo bio bagi yiero manyocha uchungi e moko kuom gwenge mapacho kam. Jakom IEBC Wafula Chebukati nyori kochiwo milome mar chungo kendo yiero go koywak ni apisas mag duolno iketo negi liet ma ok owinjore. E kom mar gavana Mombasa, jopiny mokadek koro dhi e doho kadwaro ni doho sund IEBC obagi yiero kaka nyocha osechan. Jopiny ma Mombasa go kamoriwo Thani Mohamed Mwamlavia, Moses Aran Oindo kod Kelvin Zuki Mudhini dwaro ni yiero no bagi tarik 23 dweni mana kaka nyocha osechan. Jachung' mar ODM kom gavana ma Mombasa Abdusomar Nasir bende ne osegolo ng'ur kowacho ni okang' mar chungo yiero no kelo chich. We are going to court and we're going to demand, because there are only 3 instances where an election can be postponed. One, in the event that there's a serious breach of security. Let me ask you, have we had any incidences of violence in Mombasa? Nothing. None of those people, none of those staff members have even said that their lives are being threatened or anything at all. Do we have any natural calamity that has happened in Mombasa? Do we have any breach that has actually gone to show that there's been a malpractice? The law is actually very, very clear as well. Sheria iko wazi. Yuak makir kod mano bende emogol gi jalar kom gavana ma Mombasa gi otiko mar UDA Hassan Omar, ma bende dwaro ni resruok oyudre mapiyo mondo bagi yiero margi. Haiwezekani kila kumbakia siku moja, siku tatu. It is very draining, very involving, mentally, psychologically, physically, emotionally, resource-wise. Muna create a wave of anxiety, muna create gossip and innuendos. I think Mombasa needs to get over and done with the elections. E county ma Kakamega, jachung' mar ODM Fernandez Baraza kod nyawadgi mar UDA Cleophas Malala bende ongolo ng'ur ka wacho ni chungo yiero margi rocho ratiro ma jopiny yiero jotelo e thuolo mowinjore. Tumeenda mahakamani na kesi yetu tunataka uchaguzi ifanywe tarehe 23. Kwa sababu ukiangalia yale ambayo imetendeka, tunaona ni kunyanyasa wananchi wa Kakamega. We have a right to have elections. Lazima gatuzi yetu wa Kakamega ifanye kazi. Na hiyo njama Chebukati hatutaruhusu Chebukati kukatizia watu wa Kakamega kupiga kura. As a candidate, of course, I feel disappointed. But at the same time, I went through the statement by IEBC and I extracted logic out of it. Nyaka sani, podo kong'ere ni to en odiochieng' mane ma IEBC biro bage yiero go manyochore ma ok otim wirane ikruok mane ok obedo makare kanyocho Uganda dhi e yiero matariko 9 dweni.